ta main Anisha, ma préférée Bolingo. Pensanga motema Anisha, Amana Bana. Pensanga la moule Anisha, ma préférée Bolingo. Mon pied Anisha, pour l'éternité. Donne-moi ta main Anisha, ma préférée Bolingo. Okalo Kitoe. Gingolo ma kwino endo Matthew Blaze Kunko okelo sa apar mamidhiambo. Radio Ramogi Garchu. Radio Garchu Ramogi. Weche maka kod kacha Joluo duto e piny Luo duto. Radio Ramogi, #1 station for the Luo nation. Ji adek owito ngimagi ka adek mamoko to ne oyudo hinyruok marach mokalo bang' nyamburko mar Mira rado rigiri gi bodaboda e alwora mar kamoro ma iluongo ni Makutano Mwea, kaunti ma Kirinyaga. Apisa mag okwach kich chako timo nonro e wi ute thieth ma itudo kod weche mag mibadhi e chudo mar okumba mar thieth mar SHA. Kod rowere mapacho ka ywak mokalo ka giwacho ni en higni 3 sani nyaka jatend piny William Ruto ne donji e apisi to onge ber mora mora magiseneno e piny owacho mare. Weche manyien gi Vincent Otieno. Amosi nyako Ramogi ne oimore kamoro mora maintie kinarwaki ni machiegni. Ji adek owito ngimagi ka adek mamoko to ne oyudo hinyruok marach mokalo bang' nyamburko mar Mira rado rigiri gi bodaboda e alwora mar kamoro ma iluongo ni Makutano Mwea, kaunti ma Kirinyaga. Masira ma kamano lipot yango ne otimore ka bende ji ariyo mane oting'e e apiko ne owito ngimagi kanyo kamachielo to ne owito ngimane e kinde ma bende ne riko yudo thieth. Lipot mamoko nyako Ramogi en apisa mag okwach kich osechako timo nonro ne ute thieth ma itudo kod weche mag mibadhi e chudo mar okumba mar thieth mar SHA. Ma obiro seche bende riwruok makelo kanyakla ute thieth mantiere bombe kod gwenge ma ong'ere kaka Urban and Rural Hospitals Association okwedo mokalo duol mar SHA kuom rem luwo chik motelo ne siro mondo mi lor ute thieth moko kata mondo mi duok mamoko e rang'iny man piny. Achiel kuom jatatije mar od thieth moro ma nyaka gisano okwach kich timo nonro ne oloso kama ka otenore kod wachno. They are supposed to come for some documents. Ndio wanakona pick vitu. Hospitali haikufungwa. Ni suspension ya SHA. Sani apisa mag okwach kich osechako timo limbe e ute thieth ma opogore mane duol mar SHA ne oyango ni mibadhi otimenewa. Kata kamano riwruok makelo kanyakla ute thieth ma bende nie bombe kod gwenge ma ong'ere kaka Urban and Rural Hospital Association to seyo mokalo duol mar SHA kuom ne golo milome mondo mi ne lor ute thieth go ka owacho ni ne ok giluwo dwaro mar chike ma pachoka motelo na timo mano. Kabla ya kuvifunga vituo vya afya, kituo kinachoshukiwa na makosa ni lazima kipewe taarifa ya maandishi na nafasi ya kujibu kati ya siku 14. Na ikiwa bado mgogoro utakuwepo, basi kisa hicho kinapaswa kuelekezwa kwa tribunal ya migogoro. Kwa sasa hivi, tribunal hiyo ndiyo chombo cha kwanza cha kisheria cha kusikiliza malalamiko kabla ya hatua yoyote ya kisheria au ya jinai kuchukuliwa. Kwa maoni yangu, kufunga vituo na kuyapeleka majina moja kwa moja hadi kwa DCI bila kupitia hatua hizi ni ukiukaji wa mchakato wa haki. Dr. Lishenga tolero ni katobeni ne ok gidok ne ute thieth mabende ne ichich godo gi duol mar SHA. Gibende giwacho duol mar SHA ne ogolo chik ma ching keri giwegi magin kaka jokanyo mag riwruok makelo kanyakla ute thieth mantiere kor gweng' kachiel kod bombe
to ne ok osum pachgi. SHA inatoa hukumu moja kwa moja bila kupitia mchakato au ile njia ya haki inayoelekezwa katika sheria. Kituo kikishukiwa kinapaswa kupewa taarifa ya rasmi na nafasi ya kujitetea. Kwa sasa tribunal hii haijaanzishwa na kwa hivyo vituo vinanyimwa haki ya kusikilizwa. Kwa hivyo tunasema ya kwamba madai ya udanganyifu yanapaswa kushughulikiwa kwa uwazi na kwa ushahidi na kupitia vyombo ambavyo vinastahili katika kulingana na sheria. Kabende riwruogno to koro dwaro mondo mi duol mar SHA ochul gope duto ma onego bed ni koro gichulo ne ute thieth mopogore opogore ma bende gin gi gopgi. Ka riwruogno wacho ni ute thieth mathoth nyaka gi sani ok nyal dhi nyime kod chwalo chenro mag thieth yo makare ne jotuo man kolure kod pek ma gin go nikech gope mathoth nyaka gi sani duol mar okuma mar thieth mar SHA pok ochulo. Deni lote zima la SHA kwa vituo vyote vya afya nchini kwa sasa ni takribani bilioni 76, na hili deni linajumlisha lile lililoritiwa la NHIF ambalo ni bilioni 33 na hilo ambalo ni la sasa la SHA ambalo ni bilioni 43. Na hili ni deni ambalo limekuwa mzigo mkubwa kwa vituo vya afya. Tungependa kuomba ya kwamba serikali ishughulikie swala la madeni kwa hospitali kwa njia ya utaratibu na njia ya haraka bila kuingisha siasa ndani yake na kuhakikisha kwamba vituo vyetu vinaweza kuzidi kuwapatia Wakenya ile huduma ya afya ambao wanafaa. Rowere ma pacho ka ywak mokalo ka bende koro giwacho ni en higni 3 sani nyaka jatend piny Kenya William Ruto ne donje apisi. To onge ber ma gineno ni mar chandruok ema koro medore negi kinde duto ka olure kod chal mar ngima mantiere gi sani. Kato bed ni ne oketo kata jatend piny William Ruto ne oketo singo mathoth e kinde mag kampen. Ojende ma pacho ka koro ywak mokalo ka giwacho ni ngima gi sani koro ni kamarach kendo gikalo e ngima matek tweta. Ma en kolure kod pek mar ngima kaachiel kod chandruok ma bende oluorogi ma giwacho ni koro lek ma gin godo kaka rowere kidek gore Lwanda. Jafwambo marwa Martin Onyango ne oloso gimo kuom rowere kendo omiyowa lipot machalo kama kotenore kod pach rowere higni 3 sani nyaka jatend piny William Ruto ne ka PC. Give him 1. I'd give him a 7. 8. 7.5. Until we have a proper factory in Kilifi, I'll give him a 5. I'll maintain the 6. Magodwan rowere kachiwa tamalo ne jatend piny William Ruto kako sebedo kotiyo kuom thuolo mar higni 3 mosebedo ya PC e sektas mopogore opogore e pachoka. E sekta mar somo, jopuonjre mag mbalariany kachiel kod mago mane kuonde tiegruok mamoko wacho ni nengo somo sani oseidho mokalo kendo kata lai manyien machiwo sir ne jopuonjre oseweyo oko jogo mawuok e familia mochando. Ruto doesn't know something like rolling things in faces. He can. But right now, 50,000 people who scored a C+ and above don't find pleasure. Yeah. So looking at the sector itself in its entirety, looking at the confusion actually in the CBC. We had an issue with students who are less vulnerable being categorized into the able students being categorized. They should do with in fact, even the new funding model, it is no longer the new funding model. It's like we went back to the old model. E sekta mar uchumi, rawere matimo kitoeli mopogore wacho ni piny owacho sani yugo gi osuru man malo kalwasi mar timo ohala bende odong' kokethore matamre gi nono. Kathoth gi koro wacho ni omenda mar Hustler Fund bende ok nochopo e kiwango mane giparo ni odhi chopo e. Matter of fact, I'm working on a very tight budget because of the way things are. So the problem we are having is that the president is overpromising. Kenyans are having a lot of expectations on him, but he cannot deliver. People survive on 1 meal per day or even none or even 2 for the most fortunate ones. So it is actually a real... Rowere go medo ni pod gikoso tije kato bedo ni jatend piny ne osingo mar nyuolo thuolo mag tije ne oganda mathoth e pachoka. Kakoro gidwaro lokruoge go duto kaka ne oseko singo gi. Ne Radio Ramogi, an Martin Onyango. Nyakora Mogajuang weche gi medo biro ni kamoro mora ma inti ukala nyakalondo mari mihero maramogi. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua bende koro kwayo gana jo Kenya mondo mi ka oyie to biro riwe lwedo ka oikore mar biro landa yanga dwaro mare mar biro bedo jatend piny e yiero mag 2027. Gachagua manyaka gi sani oseuka landa kata oseuka yanga
ka bende okwedo piny owacho. Wi gino bende olero ni weche mag mibadhi otiap mokalo piny owacho ma jatend piny William Ruto ne oloso gi oganda bende noyuoro nyasi mar alam e kanisa mar PCEA mayudore e kaunti ma Nyeri, kama ne owacho dwaro nitie mondo mi kaber to koro oganda jo Kenya makre kanyakla kendo gibi ter pacho jatend piny William Ruto kaachiel kod lagi ma bende oseyo kuom rem chopo singo mane keto ne oganda jo Kenya e kinde kisera mag ombulu motelo ne yiero mag 2022. Gachagua wacho ni owuon po ni nyalo yudo thuolo ma telo ne oganda jo Kenya to ko bi keto singo mathoth ma ok onyal chopo, ka bende wacho ni dwaro ma en godo en mar neno ni ngima oganda olokore kendo oganda jo Kenya owuok e jok mar chandruok ma nyaka sani koro ni ngutgi ma en kolure kod Gachagua ka wacho ni jokno oket gi jatend piny William Ruto kotenre kod weche mag mibadhi ma nyaka sani koro tiap e pachoka. Why does Rigathi Gachagua want to be president? I don't want to promise you lies that I'll build roads, I'll build dams, I'll connect electricity. Those are lies. The country is almost broke. We have a debt of 12 trillion. So telling people I'll do this, I'll do that, I'll do that, ni uongo. Mchungaji umesema I'm a truthful man. If Kenyans elect me as president, Mungu akikubali, I don't want to promise lies to the people of Kenya. I want to do only one thing, to restore the Kenyan state to where Mwai Kibaki left us. Ne bende okwedo mokalo weche mag ndhicho kaachiel kod lal gi moko kuom oganda jo Kenya nyato mane owuok ayanga ka kwedo sirikal kolure kod gik maricho ma piny owacho timo. Olero ni ka oyudo thuolo mar biro bedo jatend piny kendo tayo piny Kenya kaka jatend piny mar 6, osingo mar biro neno ni weche mag arita oridi matek tweta, ka bende owacho gino mabiro miyo pek en ni onge ja Kenya mora mora mabiro dak gi luoro e bwo tende kaka jatend piny. Rigathi Gachagua will restore the dignity of the payslip by scrapping the first day, the housing levy, and handing over all those houses to the county government to manage them, collect rent, and pay back all those whose money was deducted. Those are the few things we want to do. We want to restore our security. Nairobi at 6:30 p.m. You can't walk around. Gangs with knives are robbing people in broad daylight. They are all over. There is no security in the country because these gangs were used to do politics, and when politics are over, they have to make a living. Weche moko nyakwara mogi ni jokanyo mag bunge la wananchi sub-county Masuna West mayudore kaunti ma Migori ywak mokalo wi wach mar bedo nitiere achudhe kata mana sangwenya moko ma osewuok kendo wuondore ne gin apisa mag choko osuru e sirikal kaunti ma Migori. Kendo wi mano ripot yango ni gisebedo ka gichoko pesa kuom jo bodaboda ka gitiyo kod otiko kata risit mabandia. Jakom mar bunge la wananchi e sub-county Masuna West mano Frederick Ouma ne owacho ni koro gisedo lipode ka owuok kuom joriembo ma bende ne ochun mondo mi koro ne gol pesa gi achudhego ma wuondore ne gin jogo machoko osuru ne kaunti kata ne piny owacho mar kaunti ma Migori. Jofwamb marwa e kaunti ma Migori Jojuma ler mathoth e wachni. Jakom ma bunge la wananchi sub-county Masuna West Peter Ouma ne gisedo lipot kuom ji 4 mariembo bodaboda mawacho ni nitie kweth moro mar oganda ma bende osebedo ka koro kawo pesa kuomgi e moko mapeyni e gwego mag Suna West kaachiel kod Suna East. Ouma ni kwethni mag jokuoge ma bende konti kod risit mabandia osebedo ka koro chungo joriemb bodaboda to ahinya mago mag ging'iyo ni koro ok tie gwengego kendo gikawo pesa kuomgi ka giwuondore ni gitone piny owacho ma kaunti ma Migori. Owacho ni gima chal kod maen mano ma bende koro nyaka tiek mapiyo piyo ka dwaro margi en ni mondo ten kaunti ma Migori bende koro wuog oko kendo koro kongi pone ging'iyo jogo kata oyo. Gimayo ji pesa ne gin county government to mokwongo gionge gi uniform o riside ma gin godo bende ok gin original, gin bandia. Koro wakwayo county government mondo wuog oko mondo chip ino ng'e ni to jok machalo kama be gin jogegi ma ging'eyo koso gin jok machal nade, koso gin mana cartels moko mosewuok oko mondo mi ohinj japiny. Koro miyo wan kaka jobunge ok wamor gi wachno, wakwedo wachno e kiwango mamalo. Akwayo county government mondo wuog oko kendo wakonyre uru tich e kes joge matiyo wambe nyaka wang'egi to gibed gi uniform, gibed gi logo mar county government kendo nyaka gibed gi receipt more original. Jakom ma bunge la wananchi wacho ni be ka jotijego mag piny owacho mag kaunti ma Migori machoko osuru imiyo lewni ma bende koro nyalo piny ng'egi ne gin jogo moket kod piny owacho e choko osuru. Bende Ouma wacho dwaro margi en ni mondo koro ten kaunti ma Migori koti kod machiegni matimo pedha ne achudhego. Joge ywak ni omagi area mar Sangla, kia Sangla wang'ayo madonje Lam. Kanyo ne nitiere jok moko.
ma ne gin ji adek kendo ne gin griside ma gitol bende. Koro ka gineno japiko mwenyeji ma jangware ma kawaida to gigolo tondgino, to ng'at ma wendo giduore godo kendo gichalo gima gidwa ni mondo giembarasi. Direkta mochung' chenrogo mag choko osuru e kaunti ma Migori Maurice Oindo wane pok yudo lipot machal kod mano. Kano nowacho ni nyalo bedo ni nitie chudhe ma bende koro nyalo tiyo kod riside machon ma bende gin mag mabandia e choko omenda kuom jopiny. Oindo ne wane kaka piny owacho mag kaunti ma Migori omiyo gisetemo e tiyo kod lony manyasani e choko osuru ka kuonde mathin ma bende koro pok gichako tiyo kod lony manyasani bende gitiyo kod yore mopogore opogore mar geng'o chudhe matiyo kodgi e mayo jopiny. Ne okwayo oganda ma bende nitie kod lipot moro amora mag jo bende koro kawo pesa kuomgi e tok chik kawuondore ne gi jotijego mag piny owacho mag kaunti ma Migori mondo koro gonegi lipot. Ne Nyakalondo Maramogi koke kaunti ma Migori, an Jo Juma. Gi lipot mar Jo Juma nyakwana Ramogi chope giko mar miwech manyien adimba kaka ne gimolno meso mar kawech manyien Radio Ramogi. Watudre ka ng'oromo sa achiel ne weche moko manyien adimba. Mago ne weche manyien gi Vincent Otieno. Mago ne weche manyien kokale Radio Ramogi. Radio Ramogi, #1 station for the Luo Nation. Ramogi Radio, Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Watch maber kuro chopo manze fomo chope mta kendo hini ile legita fanta kuro biro nigi pesa machingi pa ingiriyo marfanda koso pesa usitens to record kasukuro file the subani se chono madonze doze ukiti nyaka sato munda chiri giriyanka kenyalo bedo jaloch mar miliona chiele jumaka juma ka funo flavor to managi fanta ukiwin cash funo flavor mane donze Ramogi FM K-Ralph. Nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndio amelazwa hospitali. Kando na dai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki mbili. Mimi ni government lakini kimeniramba. I wish angejua kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya civil servants kama mimi na yeye. Una apply sahi na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga *531# sasa ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu *531# na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi, iko sorted. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koke skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ano manyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sasa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Chale moja ujimbe Mabti buro loyo asiye kuom ruoth Wotiepe makisumo